Mano achiel kuom mbaka ma ang' nwago gi jagoro miluongo ni Dr. Ouma Oluga bang' dakika moko matin. Wadhi mbele ni kuku mar tend jodongo Luo, oganda Luo kata Luo Council of Elders oyiero Engineer Philip Okundi mar telo ne kweth matimo nonro ewi chenro mar guro kambi teko nuclear e kaunti ma Siaya kendo kelo ripot bang' ndalo 60. Giwacho maendi e romo mane gibedo godo kawuono kama bende ne gigoye mbaka e weche mamulo oganda Luo kaka siasa, weche mag uchumi kod luwo kitgi kod timbegi. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. En romo mane otele gi ker mar Luo Odungi Randa. Romo mane geto rwako jotelo ma kaluo makoro inywando e kuku mar tend Luo mar jiwo kukuno mar Luo Council of Elders. Paro osebedo kanyuolore mopogore opogore ewi chenro mar guro kambi loso teko mar nuklia e kaunti ma Siaya. Kuku mar tend oganda Luo oyiero Commissioner Engineer Philip Okundi mar telo ne kweth ma pachoka kod jotim nonro maya e pinje maoko mabiro timo nonro ewi ber kata rach mar chenrono kendo biro kelo ripot bang' ndalo 60. Burano oyango ni nitiere dwaro mar tego nweng'o mar oganda Luo ka koro to gichuo gaput mabiro manyo yore mag bero uchumi ma kaluo kendo neno ni rawere oyudo jip manyalo neno ni giyudo nweng'o margi mapile kokalo e mich maggi e tuke, thumbe kod tiyo tije lwedo. Riwruogno yango ni gin kod ting' bende mar golo duondgi e weche mag siasa ma kaluo ahinya to mago marango tudruok mar tich e kind UDA gi duond bura mar ODM kaluwore ni thoth oganda Luo nie ODM. Gidwaro mondo mi ratiro obedie kendo siasa obed mano manyalo kelo ber ne oganda Luo ka koro gisingo golo pachgi e wachno bang' ndalo 60 mabiro. Bende gidwaro ni oganda Luo oyud shares maggi e chenro mag keto kembe sukari e lwet joket mwandu kendo giyud yore bende mag timo ohala gi counties ma okiyo gi counties ma kaluo machalo kaka county ma Kakamega. Burano omiyo achiel kuomgi ting' mar kawo paro ewi kido kod timbe oganda Luo kendo chiwo ripot bang' ndalo 90 ahinya to ewi keny e kind oganda kod weche tawo liete ahinya to kaluwore ni kapok ne onindo ogai mar ODM Raila Amolo Odinga ne ni kod dwaro mondo mi oganda oik mapiyo kaka yor duoko piny ting' mapek ma familia thoro dong' godo bang' iko. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.